iluongo ni carbon magigolo ka gigogodo pi. Erokamano ahinya. Mana ka yo mai kar kanyo duogo mondo mo kwanya kanyo bende ka odhi nyime nyakoro Ramogi jwang sani. Yena mondo adhi ne county ma Migori ratore kod jafwambo wadwa mane county ma Migori Jojuma oyawre nyaka sani ang'eni sani to walose weche mag reso kor lwasi kachiel koda ka duoko mantiere to kata mano nitie gik madhi nyime. Nyithindo dok sikul, siro somb jopuonjre kata siro wechego mag somo e county ma Migori to nyaka mintie gwenge ma Nyatike nyaka sani gichopo e okang' mane mana koro sani kinyamiyo ler mathoth ka iwuok Migori. George. Erokamano Cleophas winji makare kuwa wuok gwego mag Nyatike kama bende wantie ofisno mar CDF ma Nyatike kama bende kinyalo ng'iyo toka kanyo no ka nitiere oganda mopogore to ahinya gin jopuonjre go ma bende onego bedne koro donje kuonde tiegruok mopogore e higa machal koda mae. En chino bende nyaka sani koro chaki kod jodbrane ma Nyatike ma bende dhi siro som jopuonje malo 100 madhi kuonde go mag tiego mopogore ka bende ma en achiel kuom yorego bende koro chaki mag jolo jopuonje go mang'eny gi wuok e familia go maonge nyalo bende thoth jopuonje mantie kae ng'enygi gin moko manotieko penj nyaka higa mar 2018 kata thoth gi pok nodo thuolo mar somo nikech pek mar ngima kata onge mar omenda mar somo kabero ni moko kod moko jopuonje mar ng'iyo ni to e kinde ma gisebudho dalane ang'o mosemiyo pok gido thuolo mar dhi nyime kod tiegruok pek mane mosebedo to nengo mar somo chalo nade piny Kenya ja Kenya ma kawaida bende nya bedo kod thuolo ma yudo somo e yono makare koro miya thuolo mondo awuo kod achiel kuom jopuonje gi mondo koro adwa ni ng'i kama kamera ni kacha adwa ni chakne gi nyingi to wang'e ni to nitieko skul higa mane tang'o manosimoni dhi e kuonde tiegruok. Gi nyinga iluonga ni Susan Awino Owiya natimo 2017 to kaluwore gi pek mar ngima mar koso fee asebedo dala higni malara 6 koro aduoko manyalo mana duoko erokamano gi chenro ma mheshimiwa to modegi ogolo. Kapok iduoko higni 6 gi isebedo kitimo ang'o dala kapok ne pok ido thuolo machal koda mae? Higni 6 gi asebedo ka natemo go kibarua mar tie mpesa mondo kata ka yudo matin. Nengo mar somo kwa ng'iyo be somo e piny Kenya sani ja Kenya kaka kawaida nengo mar somo chalo nade? Nengo mar somo ni malo ne ja Kenya ma piny maonge yuto makare. Sami yudo thuolo mar somo ni somo mane midhi somo to in gi geno mane bang' tieko somo machal koda mae? An adwa dhi somo medical laboratory technology to an gi geno mar dhi tiyo tich lwetano maber e laboratory mar osiptal mondo akony godo jok ma bende nyalo gini piny ma nyalo dwaro somo. Erokamano chori machiegni gi ka adwa ni machiel kuom jopuonje bende yudo thuolo machal kamano adwa ni chak na gi nyinge to wang'e ni to nitieko penj ndalo mane to ang'o ma nitimo kinde me pok yudo thuolo mar dhi e kuonde tiegruok? An iluonga ni Marina Chieng' Orwa. An atimo penj 2020 asekawo higni 2 oko to gima notama dhi mbele babwa ne onge kaka ne nyalo timo nikech tiboti to mamwa be onge nyalo en bong'ol kaka an ni to agone mheshimiwa erokamano to modege kuom chance momiya manyalo dhi go mbele ame chieng' moro amak bad ng'ato machal koda kata mok chal koda mondo chieng' moro ambogona erokamano Nyasaye mondo gwedhi. Erokamano we wawuo koda jota chiro machal koda madani kori chori machiegni ka king'iyo kacha cha adwa ni chak ne gi nyingi to wang'e ne chendo ne jopuonje maromo nade ma yudo thuolo mar somo machal koda mae? Nyinga en Felix Owino Lo an jakom mar CDF ma Nyatike. Chenro ma wantie mar mwangaza mwatero go ji mawego ni sani watero ji 183 joma nyocha apply moyudo C- kadhi nyime. En chenro mane wachako chien kendo wasetero mawego joma loyo ji 300 mosetieko kendo joma ni ka duto wan gi joma osenyombo wan gi joma nyotieko skul pok onyombo joma osenyuom ma bende onyuom kama Nyatike. En thuolo moyawne ng'ata madwaro somo kendo nyalo ne ni piny. Nyatike en kama ongoro ma samoro weche mag somo chando jonyuol kod fees jomoko tieko form 4 to budha dala to wagero kamano ne jaod bura ma Nyatike to modege mano kawo thuolo mar mwangaza matiende ni ler mondo nyithi Nyatike oyud somo kendo law godo pinje mamoko. Wamor kuom thuolo machalo kama kawadi mawego mondo gisom.
Okang'e pek mar somo chalo nade sama numanyo jogiegi ji maromo nade monulo kwayo margi ta ji moyudo thuolo machamae. Jomoro kwayo maggi ne loyo ji 400, thothgi nigi di kadok piny maka gidhi e courses to gidhi timo craft ma samoro ni piny ma diploma. Koro nikech mawego sani koro en National Polytechnic wakawo jo diploma mondo odhi otim diploma ka wachano ni jok man pinygi to wadhi timonegi ang'o e sama biro e college ma ginyalo donje. Erokamano. Mokik nengo mar somo chalo nade kitemo kacha wasebedo lokruok mathoth e sekta mar somo. School fees nitie malo. Japiny makawere be nyalo bedo gi thuolo mar dhi skul koko jole kaka ujoloni. E Nyatike waka somo biro medo ka chando ji nikech yuto ni piny. Omiyo somo kaka nyokel weche mochako gundhu mang'eny kaka ikelo pesa. Wadhi bedo gi tabu mang'eny kendo waikore ni wadhi romo gi kwayo mang'eny mar dwaro basari kata dwaro somo kendo nyaka wachak wapar maber mondo wakony jowa. Somo ma Nyatike yuto ni piny. Omiyo jonyuol chandre mondo chul fees, ibodo kiriambo nyithindo mang'eny to motieko form 4 mana ni dala. Omiyo waikore kod Mheshimiwa Tom Odege mondo wamed konyogi kaka thuolo biro medo nwang'ore. Erokamano kuom ler machal kamano. Kinyalo winjo mano moko kuom jogo bende do thuolo mar somo kabende ywak margi en ni nengo mar somo sidhi malo kata mano thuolo machal kod mae miyo gi geno e ngima ni giko mar somo machal kod mae gibiro bedo dhano kaka oganda mamoko. Pod wantie mar gotach mar ng'eni to giko mar chieng' machal kod mae weche dhi chalo nade kendo kod wechego mag somo e gwenge mag Nyatike. Erokamano ahinya Jo Juma kendo wakwayo negi hayo makare ahinya jopuonjre ma bende otieko somo chon ka koro sani idok e sikul gibedo kod semester margi bende makare mano ka giriwre kod TVETs kaachiel kod